Nyakorom jongo kiny maka wuone chenro mar mbaka oromo daro ranga naka konya lo tieko masiche mago maga apaya mabende osebedo kanene kind thuolo machiegni kanonro mano mar NTSA bende giyango ni chakre chien tarik 1 mano mar dwe mokwongo mar higani nyaka chien tarik 20 mar dwe mar adek mar higani ji maromo 1,026 oselalo ngimagi Nyakorom Gajwang'. Tekine makamagi wang'eni waikore ne nyasi mano mar Pasaka chakre chien tich abich mano mar jumane wang'ino oganda mathoth biro bedo katimo wuodhe mopogore e nyasi mano mar Pasaka. Wiwa kik wil bende kaluwore gi lokruok mar kor lwasi gi sani koth bende osebedo kachwe. Buora Nairobi kanyocha ji 4 ne olalo ngimagi kaluwore gi masira mano mar koth oula mapek mabende osebedo kamolo. Omiyo kaka TV mar Ramogi wan ka mano mar golo dok e it jopiny mondo wapuonj jopiny mondo wageng're kik masiche makamage yudwa. Omiyo kiny makawuono antiere gi welo 3 mabende obiro bedo kwasumo godo paro kaka wanyalo gayo kendo tieko masiche mago mag apaya. Studio ma Nairobi antiere gi welo 2, Kisumu adhi bedo gi wendo 1. Mokwongo antiere ka gi Opere Nyaroya ma bende en jalnero ma bende jalup director mano ka duol mar NTSA jalup director mosebedo kanono geche e pacho ka. Opere harwaki ni misawa nyalo mna moso Nyakorom Gajwang' mang'iyo gi sani. Ero kamana moso duto Nyakorom Gajwang' no kweuru. Ero kamana ahinya. Kopogore gi Opere Nyakorom Gajwang' antiere gi Ben Ogolla. Ben Ogolla en japuonj derepe kendo osebedo kopuonjo derepe kaka ginyalo bedo ka gitang' e apaya. Ng'ino biro bedo konyiso mathoth kotenore kod puonj mare. Ben nyalo moso Nyakorom Gajwang'. Para mogi moso ni okweuru. Yes. Ero kamana ahinya. Nyakorom Gajwang' miyo okiny makawuono in bende kaka japiny arwako pachi kaluwore gi thor wach ma wantiere godo nikech masiche mag apaya makamagi iyudo kata mana ka jogo eko mabende wuotho iyudo e masiche makamagi. Bed jalner ma idha piko marembo nyamburko unduto te unyalo bedo kuoro ote kaka unyalo bedo kwa tieko masiche makamagi. Lai mago te machuoka rede ka 600 mbui mago ganda iyudo wa 1 ka 1 mano moriwo Facebook, X, Citizen Digital kanyakla kod YouTube. Itudi koda Nyakorom Gajwang' e mbui mara page mara e mbui mar Facebook iyuda gi nying mar Sharon Ong'aw. Ote magi abro bedo kasomo kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Opere haparo na chak mana kodi kaka jala mosebedo kanono geche iwuok e duol mar NTSA tingeni kinde ka kinde NTSA bende mamiyo kaka report mago mag nonro mag apaya nitiere. Higani kende nyaka rom kanyo chien tarik 20 mar dweni ji 1,000 gi 26 nolalo ngimagi kipimo gi kinde makamago higa mokalo ji maromo 959 kende ema nolalo ngimagi. Achak mana kondi dang' meni medruok makamagi neno kinde ka kinde. Ero kamana ahinya gima wachono en adieri ni wasebedo gi medruok mar jomolalo ngimagi e yor apaya ahinya odwa bedo mang'eny e dwe ma wantiere ni compared kipimo gi dwe makamano e higni mosekadho. Gimomiyo ma osetimore watemo ng'iyo gimomiyo ma osetimore lakini iyudo ka medruok ni osebedo ahinya e jogeche. Seche moko jomalalo ngimagi king'iyo e categorization kaka gibedo samoro iyudo ka jotielo pedestrians, jo apiko, jo personal to wang'ni to dwa bedo iyudo ka geche madongo dwa bedo mang'eny. So wasebedo kwatimo nonro gimomiyo ma pod watimo nonro gimomiyo ma timore lakini preliminarily tiyudo ka driver behavior odwa bedo carelessness, what we would say carelessness, especially overtaking. Accidents mosetimore ahinya dweni ok ng'enygi are attributed, not all of them are attributed even to ne mechanical failure, but ng'enygi kwa ng'iyo yudo ka en mana behavior my driver mosekelogi most of them. Carelessness nyalo bedo ni ok gisebedo ka ging'iyo kata mana chike mag apaya yo makare kendo mamoko. Nikech yudo ka ng'ato overtake kaka koro case mano bedo go mar Kenyatta University ng'ato overtake koth chwe malich
to pod overtake, to bende overtake at a speed mamalo. Koro yudo ka ng'enyne en mana failure mar rito kata observing chike mag apaya. Emosemiyo wadwa bedo gi medruok mar lalo ngima e weche mag apaya. To jumani kata mana juma mokalo nwaneno ka ji mathoth nolalo ngimagi e masira mar apaya. Inyalo paro nyakoro Mgajwang' jopuonjre 11 e skund kata mana mbalariany mano ma Jomo Kenyatta bende neno kanyo ka nolalo ngimagi e kind mamoko. Omiyo kiny ma kawuono bende ber bedo kwasomo paro derepe kapo nono nuneno kata mana jogo ma bende oseidho nyamburko ma kamagi ber bende kwaloso gi derepe to giwacho ang'o. Ben, in japuonj mag derepe, inyalo mana nyisowa ni isebedo kipuonjo derepe ang'o nikech gini kwa iwacho ni jopuonj derepe go osebed kipuonjo ang'o? Okay. Erokamano jowinjo magwa. Mokwongo yiena mondo I reintroduce myself mondo jowinj ni to en ang'o mwatimo. Atiyo ne kambi miluongo ni Pioneer Road Safety Consultant. In Pioneer Road Safety Consultant, our vision as a company is to make the life or to make the loss of lives on the road be unacceptable to all. Wadwaro mondo jite oyiere ni ajali kata masira ma Ndara ok onego timre dierwa. Ok onego timre atol. Kendo wach makamani omiyo watemo matek ma one of the vision mara en ni watemo mondo protect the clients, our clients, which are the road users actually, from the loss of lives on the road and even property. Koro seche ma wapuonjo derepe ka koro kabiro kuom penjo ni what really do we teach them? Wakwongo winjore ni what is accident? Ajali en ang'o? Kapok wuoyo koro ajali en ang'o? To nitiere gimiluongo ni incidences. Koro e training gi wasefwenyo ni misuse the term accident. Nikech gimosebedo ka timore, for example, masira manyocha timore recently, it was made to happen because someone made it to happen. So that one basically, we call it an incident. Yeah, it could be avoided. So up to that extent, it is incident. So it is exaggerative to call it an accident. Ilunge ni incident. Nikech someone ought to have done something for it not to happen. But someone choose to look the other side. Koro, most of the time gimo puonjo derepe mokwongo en understanding ni kwamba the incident manego ji e yorgi inyalo gengi. To how? Number one, wayudo ni the bigger percentage mag masira matimore Ndara is as a result of behavior. Koro in our training, what define nejoa what is behavior? Because eseche mopuonjore weche mag riembo, understand kendo winjore ni my behavior en gima timo. What I do. Koro the behavior form the bigger chunk. Emomiyo as a Pioneer Road Safety, what do we do to curb this? We train people on the behavior change. Tupuonjo gi kanye? Dibedu puonjo gi driving schools kosi puonjo gi kanye? Nikech mano bende no kiango makare. Yes, I'm coming. Pioneer Road Safety Consultant is an international company right now. We do training in our institutions. We have several institutions where we do our trainings to bende wangi what the nyaka premises of our clients. Be it the SACCO, Matatu SACCO area, we go to their premises, the transporters, we attend them at their premises. Those who have at least
I've gotten who want to change, who really want to Makoro make. kaka consultancy samuru lungu We mar are a mondo consultant. un consultant Yes. ilungu mar mondo mu tiegi Yes. ko be driving school so be karamna skunde Yes, mabende yes. chiwo puonj mopogore opogore. Yes, yes. Haya wabro bedo kwa donje matut kotenre kod mano kata kamano hadar mar mondo mi adhi e kaunti ma Kisumu wantiere kod wendo wa mano mar adek mano mong'ere kaka Charles Obuya mabende en jakom weg matatu e kaunti ma Kisumu. Charles kinyal mana winja amosi ni misawa kaunti ma Kisumu chio nade? Misawa ahinya, wachiew maber, Kisumu chiew maber, erokamano. Erokamano ahinya Charles. In kaka jakom weg matatu e kaunti ma Kisumu, kiny ma kawuono waloso kotenre kod kaka inyalo tiek masiche mago mag apaya. Kiwinjo kaka welo mantiere godo buore Nairobi ka gisebedo ka giloso, giwacho ni masiche mag apaya ikelo kod carelessness kata mana koso rito okenge mago arita makare mago mag apaya. Ken kaka jakom ma weg matatu e kaunti ma Kisumu, inyalo wacho ni masiche mag apaya ma kamago osebedo ka medore nikech ang'o? Erokamano, mokwongo atimo mos apana join ulet. Masiche mag apaya ma wan go basically e Kenya ka, adier makar kende en gima osebedo marach ni wasebedo kwa lose ngima e yore moko mok be e barabara waka. To gima dawachi wan koka matatu, aparo ni we are the people man gi most qualified drivers nikech mondo derepa odonje barabara nitie gik magikale mang'eny. Aparo ni mondo driver oyud license mar riembo matatu nyaka obed gi experience mar over years e barabara, over 5 years. Again, nitie classes ma nyaka obedgo mamano kata ma japuonj mar jo driving school no ong'eyo. Chon en ga class A, to sani ne giduogo gi classify gi mopogore ma wan gi D1, D2 and D3. Mondo iyud this qualification, nyaka ibed ni isebet e barabara over 5 years, and kapok ne yudo those classes nyaka idog e class kendo mapuonji eka gi endorse your driving license mondo iyud the classes go, mondo iyud barupe mag riembo matatu. Ndara kae, adier makar kende ma wan go sani, population marwa odhi malo compared gi kaka ne dechiri nobedo designed. Omiyo mano be akwayo dhi sirkal mondo ne ni to kaka population odhi malo ni, ere kaka ditem yaro nderni wagi mondo accommodate mtokni momedore and the road users be momedore, like wan gi jo pikipiki mane onge chon, wan gi tuk-tuk, koro mago duto kanyalo bedo accommodated mondo wabed gi discipline e barabara be nyalo konyowa e duoko masichewa. Gima kendo samoro be changi a gigi, wasebedo gi problem e nderni wa mag Kenya ka, the road signage. Aparo ni nitie diere moko mane yudo ka there was a lot of vandalism, ne ji muko signage, koro yudo ka nitie kama onego bedni kata dhok ng'ado ndara to ok inyal fwenyo ni dhok biro ng'ado ndara nikech signage onge. Koro ipo ma ka dhiang' okalo ndara ma kendo kelo masira. Omiyo road signages go be gin gik moko ma contribute e gigi, onego bed ni ng'iyogi maber gi jo Kenya. Mana kaduoki wach mane wacho motelo Charles kapod intiere kaunti ma Kisumu kacha, ni wacho ni derepe who are the most qualified drivers. Inyalo mana nyisowa ni in kaka weg matatu, en ang'o ming'iyo kuom dereva mari kapok imiye nyamburko? Mondo driver obed ni nyalo riembo matatu,
Number one, kaka na wache nyaka bed ni en gi the classes madwarore. Kaeto koseyudo those classes koka kendo apply ne for the badge. Ma badge ni jok machiwe gin jo NTSA. Nyaka gi confirm ma giyud ni to driver no o meet all the qualifications mar bedo dereva mar matatu. Ero kama na inangeni matut ko tenre kod qualifications kram na rang'eny madwarore ne weg matatu kanyakla kod derepe ang'eni bro bedo kinyiso wa ben kata kamano opere kaka jalni oro mabende ntiere NTSA in bendo nyiswa ni mtokni usebedo kram na kung'yango nikech NTSA kacha in jalup director mosebedo kanono geche to NTSA bende ntiere seyo mabedo sebedo kiseyu godo ni nono geche ok usebedo kunono yo makare. Ero kamano ogwang' iseyo to gweno be iseyo ichayo. Ang'eyo ni nyadi mathoth osese NTSA ni emaninde tich to mano ok en adieri. A vehicle inspection ajali katimore nitiere a lot of factors gik maluongo ni causal factors mamiyo masira nyalo timore yo. To mana kaka Ogolla nowacho kata sani UN ochange definition gima ji wacho ni accident mang'eny koro watu moko warifani road crash not road accident nikech kiwacho accident mano gima oyombo wa mok wanyal mano gima dhano ok nyal geng'o mano oyombo wa isetimo mari to king'iyo gik matimore e yore wagi to moko ok nyal wacho ni gin accidents moko gina gima inyalo geng'. Lakini king'iyo causal factors mamiyo ajali timore gin a chain of things. Samoro en gari kawuondre kata ni en gi mechanical problem okelo gimachielo ochako okelo gimachielo koro yudo ka nitie a lot of factors momiyo wang'iyo ga mokwongo wang'iyo gimiluongo ni roadworthiness of a vehicle chal mar gari kaeto wan gi gima waluongo bende ni the status of the road mar wang'ayo apaya chalo nade wachako wang'iyo gik machalo kaka weather chal mar wang'ayo mane mwang'iye gik machalo design gi gima jakisumo wacho gik machalo signages machalo signs kantiere bump road waluongo road furnitures mago be wang'iyo kaeto bende kore kwachako biro on the driver himself koro awuo kuom gimipenjo ma en the status of the vehicle mama no tija is to contribute kaluwore gi dwaro mar UN one gi 5 factors mwang'iyo on road safety achiel kuomgi which I contribute to is safer vehicles. In the safer vehicles what do we do to ensure ni mondo gari manie wang'ayo is safer? One, wang'iyo gari ni mondo mi wang'e ni gari kokele gari e inspection nitiere gik manyaka wang'i e gari nigi components mang'eny lakini we look at first of all wabiro ng'iyo gik machalo the braking system mar gari chal nade wabiro ng'iyo wan gi checklist ming'iyo kuom gari makokel gari an inspector will start obiro kongo ng'iyo ni gari ni lighting ne chal nade mago nyaka wang'i nikech when lighting ka emoting'o gik machalo directional indicators braking lights all those parking lights all that nikech ko fail to ng'ato dwa dhi go kona ibiro neno chandruok ka nitie kama no onge wachako ng'iyo gik machalo braking systems kanye mwabiro ng'iyo gik machalo nyaka tires be in gi tire man gi grip koso tire mo worn out nikech tires ka bende nitie tires influx of tires substandard tires nikech tire the maximum life of a tire is 6 years tiyudo ka samoro ng'ato ong'eyo tire owacho ni manyien to en tire mosebudho shelf ma bende bang' ndalo matin to muoch samoro bende onge grip wabiro ng'iyo gik machalo kata kaka wipers seat belts wabiro ng'iyo gi mago duto speed limiter ka en gari maduong' man gi tire weight mar 3048 kg mano gari manyaka bed ka en commercial vehicle nyaka bed gi speed governor nyaka wang'i to speed governor no is it functional functionality mare ball limit bendo transmit bendo record mago gik duto te mawang'iyo. What I would say in here e Kenya ka geche masani die inspection gin commercial vehicles and public service vehicles
do chik to dwaro ni geche te nyaka mar ji giwegi kata mag sirikal owinjore dhi ang'owa inspection, lakini nikech okwasebedo kwadongo infrastructurally kaka Kenya, omiyo wan mana gi limited number of inspection centers. Omiyo wasebedo kwaketo mana teko kuom public service gi commercial vehicles. Though nitiere programs mwaketo mondo wa incorporate private, we license some private people on our behalf to help us do private vehicles. Koro magi watimo, kendo adieri king'iyo kata the hierarchy kaka accidents, ibiro yudo ni king'iyo accidents kata mosetim Masiche, geche mag public service gi commercial are not even number 1 and number 2. Number 1 and number 2 ibiro yude japiko, ibiro yude jotielo, ibiro yude private vehicles, jogeche gi giwegi. Bendi paro kaka NTSA koro chopo kang mabende koro geche matindogi kata mana boda nyaka tim ni nonro makar inspection. Mane kama chik wan gi gima luongo ni motor vehicle inspection regulation masani dhi e bunge kendo, ma incorporate ni sani kata piko ibiro timne gi ang'owa nonro. Nikech ang'o? A traffic act ma wan go cap 4(3) of the traffic act ma watiyogo majorly no incorporate motorcycles, moluongo ni two-wheelers, noko keto gini nyaka timne gang'owa nonro. Ataro mar wachono ni though chik noko keto gini nyaka ng'igi, to gi contribute majorly e weche mag masiche mag apaya. Omiyo motor vehicle inspection regulation, vehicle regulations, masani itimone iloso igo iye gi koni mando dhi e bunge, incorporate nyaka japiko ni nyaka pikego bende ibiro ng'i kaka gichalo ka bende gin kare mar bede wang'ayo. To Opere nonro ma kamago jatimo bang' thuolo maromo nada. Awachni kawuono kutimo kata ne dwe ni wantiere dwe mar adek. Ponono ni unono geche mago kaka iwacho mago ma ariyo mano PSV kanyakla gi madongo go. Inspection nek beni giduogi after how long? Yeah, the law requires, the Traffic Act requires nitimo ne gimilo annual inspection and bang' ega. Koro kotimni dwe mar adek kawuono tarik adi? Tarik motimeni. Obiro bedo valid nyaka higa manyien the same date. To kata kamano, mano the law require ni timo ne gimilo ni annual inspection. Tok mano kende e nonro ma watimo. Ka wadhi kata wang'ayo, to wayudo ni gari ni condition ne okwane kaber ahinya. Wabiro demand timo ne gimilongo ni compliance inspection. Kagari yudo accident, kata yudo tuo more gi wadgi, itimo ne gimilo ni accident inspection. Koro wan gi nonro tienge mopogore. The standard one mong'e en annual. To wan gi compliance makata kakoro magari wang'eyo, to wang'iye to wayudo ka en gi rochruok moro kamoro, itimo ne gimilo ni waduoke mondo timne inspection. Samoro wagolo number plate ne mondo wuon gi ochako tim booking mondo dhi onon gari no. Kata seche moko sako wayudo ka sako ok dek wang'e, to wakone ni mondo ter geche kata 50%, samora 100% mag geche magin go, we subject them to what we call compliance inspection. Kabe pod gen kare, nikech samoro no setimni inspection te kinde no nikech ndalo thoth gik moko kosedhi kare. Koro kabind nonro gipogore, lakini the standard one ma the Traffic Act oyiego ni nyaka tim en annual inspection. Mamoko gibe nyaka tim, lakini ka uyonge gi wach moro amora, to kitimo gachi inspection kawuono, the next time you are required to do it is next year the same time. Aya, kapok adhier ben ang'eni bende inyalo bedo ni utimo nonro kata ground to samoro wacho nang'o, nikech samoro en wuodhe mutimo gin mag wuodhe maboyo. To PSV mating'o jowuoth buore Nairobi ka town service. Aparo ni en kibarua manego bed nung'iyo, nikech godhiambo kama ntiere mtokni mating'o jowuoth iwacho ni road and worthy. Ok nego bed ni gibedo kata mna iyudo ka en moro ma scrap oting'o ganda. Aparo ni en gino ma bende bed nunono. Kata kamano kapok idwa kako tenre kod mano ben, iwinjo kata mna kaka ywak bende ntiere kotenre kod puonj mano mag derepe. Gino mara ni jo apiko bende kuon kech mano pod en dereva donge. Yeah. Okay. Awinjo wachno maber. Chandruok nitiere maduong' ahinya nikech na winjo ka osiepna machielo chande no wuoyo kuom qualification Charles.
qualification ma driver bedo go mondo gibede Ndara. To Mr. Opere has talked so much on the inspection. Koro nitiere gap nekeche kum puonjruok mar derepe nitiere weche adek mowinjo otimre kato ng'ato dhi Ndara. Number one, owinjo evaluate himself, the driver, evaluation of the driver. Then nitiere evaluation of the motor vehicle. And then there is evaluation of the journey. Koro, this is where the training is coming in. Nekeche king'iyo the normal institution ma puonjo ji driver. Kawuono kidhi driving school to iyudo license kawuono. I can assure you, not even a single person around here will risk and give you a car to go and drive. But you know you are qualified and you have your license. Yeah. Na unaambiwa uandike L. Koro manyiso ni riembo apaya ka, basically the bigger part of it, it is a continuous learning that you learn through. Koro mae momiyo wakelo this training. King'iyo, we amiye wach moro kamatin. King'iyo last year, a report mar the NTSA, giwacho ni joma wuotho gi tiegi notho e ndara ji 1,591. Mano mana joma wuotho gi no giriembi. Tingini they are dead. To ng'amonego gi either jaboda boda mar riembo kata jinga mane riembo gari. King'iyo the same giwacho ni joboda boda mar riembo go last year negi tho ji 1,255. Mago mana motho e ndara joma ne riembo gi. To king'iyo joma ne giting'o otho ji 393. The same. Koro nyiso ni kato bedo ni gin gi qualification, gin gi license, to nitiere gima pod wa miss. To nekech no wacho ni en incident, koro kae ma koro training camp, koro mo wan idwaro ni opuonj driver kuom the following thing. Number one, owinjo bed ni wabedo gi training kaka na chako wacho kuom kako nega behave kan Ndara. What culture and character man monega bed go koro, nikech ng'amonego bed Ndara and should be a professional driver. Yes, nikech in your profession, you are doing it perfectly well. Opere is professional in his own field. But the drivers on the road, everyone want to go there. Everyone is driving there. They have no profession of being there. They only have a license. So what people need to be given for them to be on the road is this professional training, so that you understand why this happened. Koro professional training otingango. Yes. Koro kae motingo the behavior change, the attitude, the culture. We understand the inspection, the first line inspection as a mandatory requirement for a driver. Nikech kido kanga to wacho ni break no chot. Yeah. Moizutie something that he did not do. Again, nitiere the very important part of it, milungo ni journey management. Ere kaki pango safari, ere kaki chako wuoth kaki di Tieko. To magi iyudo through puonjo kendo obedo implemented gi the transporters. Bende matiyo Ndara ka. Koro, actually this is where we are coming in as a consultant. Because now, these are the services that you are offered. And if by extension, the government will can understand that we don't only need a license, we need training. Driver must be trained, because basically there is something that many people don't understand. You know, so long as there are vehicles on the road, be rest assured people will die. Because number one, God in his own perfection, in his own way, created man to no kuchwegi mondo geriembe mitoka. No chugi mondo gi wuothi. In fact, yeah, kendo they are adapted to that speed. And within that context,
he perfected humans such that they are only supposed to walk average speed of 3 kilometers per hour. Yes. So people must understand that God in his own wisdom allowed us to walk at a given speed with several reasons, so that we may see well, we may hear well, we may react in that particular time. So when the vehicle came, koro nyaka wa understand ni wazungugi tonokomedo biological object. It was mechanical. And this mechanical object nigi some aspect ka mopere ong'eyo very well. Ondik ni speed ma specification mar gari ni nyalo dhi at a speed of over 180 km per hour. To it ing'eni your normal speed at room temperature 3 km per hour. So long as you don't do the necessary to adapt to this mechanical thing, then the death will always be imminent. This is the reason why people must now turn their behavior. This is why we call it what we do. Like, we need to plan our journey. When did I start? Because there is what we call fatigue, which people ignore. Drivers, near Ndara, they don't understand anything about fatigue. Yes. Koro wege kambigi ka achiel gi direpegi, they need this training. Nekeche human being has got a limit. And in fact, let me tell you another thing. God was not mad to again give us day and night. So he allowed us to work for 12 hours, equivalent hours in most areas with the time that you are working. So unapumzika sawa na kufanya kazi. Maana katika hiyo hali mwili wako una regain the lost energy, and you regain the freshness that will allow you to carry on the day. Tiyodoka, most of our drivers, they work through, and they work for long at hours. So Tiyodoka ngato no work the Mombasa ko chopo kumoro koro they are there to nitiere something that happened along the way, which is called fatigue. This is physical and mental deterioration. It is a natural phenomenon. Okinyal loke en kati madne mana kati chamne mana mira, kati madne mana energizer. To when the time comes that the circadian time accept that now the body must rest, be rest assured you will sleep. Ero kama na inya makama kaparo no gikanyo bende biro bedo kibende kileron wan tigi ginore ma bende Charles Kantiere County Kisumu bende no wacho kotende kod klese nikech wangi nitiere derepe moko ma bende otimo driving otimo kata mno opuonji kotende kod riembo mtokni matindo tineno koterore kata mno dhi trailer kata mno dhi riembo PSV duto te biro bedo kinyiso kata kama no kapoko ko yuma tin Charles Kantiere County ma Kisumu in bende winjo na pachi kaka wega jogo eko ma bende riembo matatu winjo kanyo ni ka evaluation kata mna king'iyo kaka nek bendi ngato rembo nyamburko evaluate driving motor vehicle gijani nyaka sani wang'in tere chike manyien mago magapaya ma bende koridwaro ket e tim derepe nyaka bed evaluated nyaka non gi bende dereva makare kopogre kata mna bedo gi lesen akene kaka weg matatu e county maximo kanyo paro makamano diwach nang matatu waka aparo ne kunyalo paro nobedo reorganized by the late Michuki. Michuki kane reorganize matatu no decide mondo los formations like SACCOs and companies mawa mandated and licensed to operate matatu. At the same time, Michuki no kelonwa gimoro ni speed governor. Ma to some extent, nodwa konyowa kendo se konyowa ahinya e tijwa mar matatu no. And adier makar kende adwa nuoyo kendo wacho ni accidents mang'eny matimore ng'eny gi samoro iyudo ni makosa ok gin mag derepewa mag matatu. Gimomiyo awacho ma derepewa mag matatu kaka nasewacho e barabara ka aparo ni they are the most qualified.
tiyudo ni I don't know ni criteria mane ma mana bro gombo mondo engineer okonya kata bwana Ben nyalo konya pok awinjo qualifications ma ng'ato nego bedgo mondo riemb school bus kata college bus. Te matatu wakati yudo ni noketnwa matek miyudo ni kata fatigue ma Ben wacho no geche wa madhi long distance like the buses ma samoro wuok from Kisumu to Mombasa iyudo ni nigi derepe ariyo manyalo konyo in terms of fatigue kapo ni moro to moro nyalo kawo. Mamano I doubt kapo ni timre college buses gi kata school buses gi. Madam, yiena monda wach ni makosa mosebete ok wasebedo kwa concentrate ahinya e wach training mag derepe wagi. Adier makar kende and this engineer bro confirm the licenses ma wan go most of them expire within 1 year. More nyalo dhi for a longer period samoro layo dhi kata for 3 years. Ok dwa kete mikakati moko ni sama license mar ng'ato expire modhi renew the license onego beni duoke for retraining mondo cheki nikech in the process ka samoro ng'ato nyoyudo tuo sukari wang'e koro ok nen maber to pod being ni en qualified and gi experience cha ok ibi ng'eyo kaka wuon matatu ni samoro ng'ato osebedo gi problems moko matindo tindo. Wanyalo organize retraining in the sense that sama ng'ato dhi renew the driving license titimo ne check up malong'o ing'iye ni to visibility mare chal nade, en gi problem moro matin machal nade, mamano kwayo mwaseketo mwagombo ni kapo ni sirkal nyalo adopt bende nyalo konyowa e wach accidents. Mar ariyo, gima gombo ni mondo aketnu iwinjo ka Ben mention ni accidents mosetimre kata from the beginning of the year, percentage mang'eny gin mag pedestrians, jok mawuotho e kendo barabara. Wanyalo bede gi programs moko ma samoro bi puonje mana wananchi the meaning kata mar zebra crossing with these other signages mag barabara. Apani mano bende bro konyowa mondo reduce the road accidents mawan. Erokamano ahinya Charles. Gima osehinyowa ma bende wanyaka wa accept adier makar kende jowa ma samoro bedo mandated mar konyowa e barabara ka samoro nitie moko maninde tich. Gik mane samoro engineer wacho ni safer vehicles, apani wan gi the team miluongo ni the enforcement team monego bed ni ng'iyo ni to mtoka ni be en safe to en wath mondo bede barabara. Wan kodgi waromo kodgi pile to kalure kaka uchumi betek samoro ka ng'ato yie ni mosi tibolo negi mibolo ne tidhi yudo giri moro moko ng'iyo ngima jok piting'o go to bende life continues. Agombo ni kapo ni moving forward wanyalo adopt ni mondo wati gi chike mane Mchuki okelonwa, wabed ni wa empower the SACCOs and the companies mar mandated mar timo matatu, bro mi opportunity maber mondo wa monitor geche wagi, wa monitor derepe wagi, makata kapodi nitie makosa tan gi power mar tamo mtoka no dhi e barabara nikech mtoka onge tielo, driver samoro mer, to being ni pok jogo kawowa moketowa e mstari mambele mondo ti kodwa kaka jok manyalo konyogi in terms of mondo wabed safe e barabara, osehinyowa kabisa kaka weg matatu. Yes.
Erokamano ahinya Charles, paro maliwa ahinya, geno mara ni Opere gi Ben ubiro bedo koduoko moko kuom penjo mabende Charles openjo kanyo kintiere kaunti ma Kisumu. Nyakorongo jang neno ote magi, dakika bnan noke na pagachiel tok saa 4 mar okinyi. Yiena mar mon meka yo matin. Aduogi ote magi kanyakla kod duoko mabende Opere kanyakla kod Ben biro bedo kaduoko godo moko kuom penjo mabende Charles ochwalo. Waka yo matin. Mimi naitwa Anthony Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na Ndara niharakisha, ananiambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani, sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunaweka manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Atakaifunga mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa na imani na kutaraji malipo husamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi aliyoyafanya. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an tukufu. Bonyeza *811*272# kupata faida za saum kama skiza tuni yako. Tinto etikomanya na bongo tenaye kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimebwana eno bwengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati mndu arumu yakombwa ani mambi nochote mumusani onomu yakombwa nandi mambi ende nochote byamate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbe go thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e saa mowinjore. Nyakorongo jona singona dhi bedo kaka oyo matin asedoge okang' mar ariyo wadhi nyime gi chenro mano mar mbaka orome kinde thuolo mano mar dakika 45 mwadong' godo Nyakorongo jwang' wadwaro mar mondo mi walose kaka wanyalo geng'o to loso ok en mana studio kende loso bende ogo mbaka gi jopiny e kor gwenge ma wantiere omiyo kiny makawuono ntiere ka gi Millicent Adhiambo entiere gwenge mago mag Nyakache kaunti ma Kisumu. Millicent kinyalo mna winja amose ni misawa jopiny wachang'o kalore gi thor wachwa ere kaka wanyalo kedo gi masiche mag apaya. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kawuok ka alwora ma Paponditi e Nyakach sub county mano Kisumu county. Jo Kisumu chio maber, aneno ka jo Paponditi bende ochio maber. To kotenore kod thor wach ma wan godo e studio kinyi ma kawuono, kotenore kod kaka wanyalo kedo kod masiche mag apaya, adwa ni awinja nena pach jo Paponditi ni to gin kaka jopiny. Sani waneno ka kwan mag masiche e apaya dhi malo kinde ka kinde, kendo kinyi godhiambo piny maruwa yudo ni nitie masira mar apaya otimore kama masira mar apaya otimore kama weyo ka ji mang'eny kata kwan oganda wito ngimagi, jomoko be dong' kod hinyruoge mopogore. Achiel kachiel ang' nadhirgi mondo mi ginyiswa to gin kaka jopiny giparo ni ere kaka inyalo ked kod nya mar masiche apaya e Ndara ma wan godo e counties wa kata pacho kama ngima. Machiegni abro chako kodi mana king'iyo kamera amako ni ma mondi chagi nyingi nyisani in kaka japiny kaka jalno wabende ni e sekta mar boda boda ipani ere kaka wanyalo kedo kod medruok
konyruok mar masiche mag apaya pacho kaendi mwayudo ka weyo oganda mathoth kawito ngimagi kendo jomoko dong' gi hinyruok mopogore opogore ma sani thoth ji dhi nyime kod yudo thieth, jomoko bende ikowo, kopo mogik jomoko bende pod nie mochari. Inyalo wacho ang'o? Erokamano ahinya jo Ramogi TV. Gi nyinga iluonga ni Abel Odhiambo, mong'ere kaka Wuod Amago kata Wuod Amago machogo. Adier masiche mag apaya osemedore kaluwore gi mokwongo drepe ma sani tiyo gi apaya, moko tiyo gi apaya kosemer, to mane achiel kuom gik majimbo masiche mag apaya. Koro ka wanyalo weyo weche mag kuong', wathegore gi kuong' sama wan e tich, to mane achiel kuom gik manyalo duoko masiche mag apaya piny. Mar ariyo, wan gi jok mariembo recklessly. Ng'ato kodonjo e ndara, ok ong'i kako donjo, ok ong'i kako riembo. Apani ka waduoko speed marwa piny, en achiel kuom gik manyalo konyowa duoko masiche mag apaya piny. Mar adek, wan gi government, jok mochung' ne ndara miluongo ni police traffic. Ka police traffic otiyo tijegi kaka onego bed ni gitiyo, gi supervise gik monego bed ni gitimo maber, mago biro konyowa ahinya e cheko geche maonge gi gik madwarore, kata gi jo bodaboda maonge gi gik madwarore. Apani jo Ramogi TV wagonu erokamano kuom chopo Paponditi, kuom biro manyo gik mosemeda masiche mag apaya, nikech kaluwore gi ndachwa ka, waseneno masiche mag apaya kuom thuolo mokadho chien. But ang'eni ka watimo achiel ariyo kata adek mawachogi, to dhi konyowa kabisa e loso weche mag apaya kata duoko masiche mag apaya chien. Erokamano. Machiegni ng'ama chielo mana mapiny nyalo golo budi to gi nyinge tenge kae. An nyinga Alfonso Chieng Adongo. An jakom mar bodaboda Paponditi stage. Ka wawuoyo e weche mag apaya e redio Ramogi kawuono, weche mag apaya ndechni waricho. Thoth ndechni mwatiyo e iye ka gi richo. Kendo dwaro ni mondo sirkal ong'i weche mag ndara, sirkal ong'i weche mag overspeed, ndeche dwaro bed gi bumps manyalo duoko speed mar geche chien. Ka wabedo gi bumps to wanyalo konyo masiche mag apaya, nikech masiche mag apaya ng'eny saidi kendo ginegowa mang'eny. To drepe wa bende mantie nyaka modhi school, mineno ka ng'ani to obedo trained, to ok gine maber, ok giriembo maber, giriembo ka gimer, giriembo recklessly, overspeeding, gik matindo mang'eny magitimo makelo masiche mag apaya. Aparo ni mago e nyalo kwageng'o to biro geng'o masiche mag apaya maber. Erokamano Ramogi. Ng'ama chielo manyalo medo gimoro paro nodo. Erokamano, an iluonga ni Lija Dulo, aja bodaboda ma Paponditi. Gima dahero wacho ni ndachwa ka to ok ber ahinya, wasebedo gi masiche mathoth ma higani kata wache dweche machien ka osebedo madongo dongo. To mokwongo alaumu traffics, nikech to traffic wagi kado bedo ni iyudo ni mitoko gangre mapek gi ji, to kosebol nigi gimoro to be gikakare gidhi adhiya. Ok ging'i ni to mitoka ni ting'o ji machalo nade. Koro gin mokwongo gin ma gimedo weche matek e barabara ka. Koro ndalo moko nowache ni gibiro wuok e ndara to be ok ginyal wuok, kata ng'eni ma to ok ginyal wuok, mak mana ging'i kaka jowa riembo. Namba mar ariyo manyalo medo, nitiere weg mabiro ka nyithindwa moko tiyo kama odonjo apiko masani, ok ong'eyo kaka barabara chalo, ok ong'i left, ok ong'i right, en kaka owuok no to dolo koda dichiel to dhi. Gima liche miwuoro niya, ni onego bed ni e seche mag riembo, okwa riembo kik wadonj kwa mer. Kadipo ni ochuno nyaka wamethi tok wasetieko tiyo mag riembo. Namba mogik, pile aja wawacho niya, kapok wadhi e tijewa walamu Nyasaye. Kuong walemu kapok wawuok e utewa. Kapo ni wadhi e tijewa kawa pile, wakuong waketu Nyasaye mbele mondo Nyasaye ogwedh barabara. Mogik kabisa malo na wachi, ndara ni onge bumps. Bumps tiye mana achiel, to kata ma stage mochung'e kani, nitiere bumps ma ok nen, ok bed bumps maneno manyiso dalili ni bump neno kanyo, mondo mi kata kaka biro gi speed to neno gima ni mbele. Koro miyo jo Ramogi oru kamano kuom biro maru. Dipo ka sirkal owinjowa, wan kaka jo bodaboda mariembo ka, wasewacho ni speeding onego bed chien, then traffic biro ng'e gima okele barabara. Eru kamano kuom biro. Erokamano ahinya ka Tieko jal mogik, albo miyo ji ariyo mogik.
Erokamano, an iluonga Charles Sewur Okumu. Amora anya gi Ramogi kuom odiochieng' ma kawuono mondo lemo Paponditi ka. Ada wacho ni weche mag road safety akwayo ni chien kacha ne wan gi Muchuki rule. Tauni gigo nya duogo ma set belt ntiere geche speed governor omedi chike ni maridi ma gari ok ring kaka ohero to aparo ni ajali nyadok chien nikech recently ajali moro timore machiegni tokwa kaendi ma ji mang'eny otho apani ne jopiny to neno to kaluwore ni gari malori matiende rach owe ringa ndara moko inspection maber ok otimnegi to biro miyo jo atho nyaka joma innocent moko nego wit ngimagi kuom mano amor ahinya ni thuolo ma kawuono ne kata nyalo chike madwarre mag apaya taparo ni weche mag ajali gi nyalo rumo kendo nyalo dok chien. Erokamano. Okay, ng'amo gik ka Tieko. Erokamano an iluonga ni Bernard Ajode mong'ere gi nying mar Wuon Molo. An gima nyalo wacho kanyo pod ajiwo kar ndara mar Bamsini. Onge kaka Bams gari nyalo koluwe nyaka Katito ma kata Bams achiel maduoko ne speed chien onge. To magi traffic to nie ndara ka kendo gichung' kendo gibedo kanyo okinyi nyaka odhiambo. Koro wan waywak kendo wasandore kaka wan joma ok nyal to wakwayo sirikal ni mondo okonywa jok manie migepe ka migepe mag barabara utimo ang'o ma koro jopiny sandore kamano. Aywak akwayo ni joramogi beduru kodwa kaka usebedo kulimo wane medwa uru mondo ka uparo ma wan go ywak wan go to koro konywa uru. Erokamano. Mana kamano, Asharo nisewinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny ma Katito ka giywago gigo mopogore manyalo bedo ni nyayo masiche e ndara kata e apaya. Kaka iwinjo ka giwacho kanyo ni to weche mag ng'we airititi e apeyni mane achiel kuom gigo mabende medo masiche e apaya. To bedo ni bump onge manyalo miyo gari kochopo to nono winjo kaendi aduok speed kata ng'wech piny mano bende jimbo masiche e alwora ni endi. Bende giwacho kanyo ni nitiere apisa moketi mowinjo beni ng'iyo ni to nyamburko ka nyamburko owinjo ting' ji adi to inyudo ka seche moko nyamburko otielo ganda turi ei nyamburko achiel ma samoro kar mondo ting' ji 14 to en gi ji madhi 20. Mae ni be achiel kuom gigo ma gikwayo ni joge owinjo beni gibede apaya mondo mi ging'i anena ni to kopo ni nyamburko owinjo beni ting'o ji 14 owinjo bed ji 14 ma ok ni ibolo negi gimoro to gikwanyo to giwe nyamburko no dhi to kochopo mbele to yudo ajali gino mabende negi nyalo geng'o. Kopogore gi mano be gigo machielo magiwacho ni Kenya puonj ji oganda ka nyawe metho seche magidhi tich to bende kaka ginya keto Nyasaye mbele mano bende nyalo konyo e kedo kod masiche mag apaya. To daher mondo mi penj wendo ma wan godo e studio kawuono kondo kata ginya ked kod gigi. To era kaka magi nyalo timore. Ere gik ma inyalo tim ka bende yudo ka masiche mag apaya giendi e wach mar tielo ji e nyamburko. Ere kaka ginyalo wacho wach ni mondo mi apisa mochung' ne weche mag ng'iyo kaka apaya winjo bede kaka iluwo chike apaya ok kaw masoya to weyo ka gari otielore opong' to kochopo mbele to yudo masira e korio. Ere kaka magi nyalo konyo ka oponi puonjo oganda e okoteno kod kaka ikedo kod maendi. Bende gin be ginyalo luongo apisas gi mondo gin be oduong' wigi mondo mi ging'e kaka ginyalo duogo e wang'e gilu chike kaka owinjore kendo girit gi chike ka gipuonjo oganda ni mae gima owinjo timo ok owinjo riemb kimetho gari ok owinjo pong' mokalo andama kamano. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kochno kod kedo kod masiche e ndara. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, awinjo yo makare, paro maliw ahinya kendo penjo nino welo mantiere godo studio dwaro mana duoko gi sani. Jo Paponditi oloso yo makare. Geno marwa ni jogo eko mabende iwacho ni nyalo bedo ni ng'iyo weche makamago owinjo gi yo makare. Erokamano ahinya Millicent. Penjo ng'eny ahinya mano ne Joel Ben kanyakla kod Charles kintiere kaunti ma Kisumo kanyo. Mana mapiyo piyo achak mana kodi Opere Nyaroya. Nitiere penjo mopogore opogore mabendo penja. Achak gi mar Millicent no kanyakla nikech kinde ka kinde kanena kaka TV mar Ramogi. En ga mana bedo piny ka to opuonjo jopiny to dibed mana ni en mana nuoyo weche. Gari kopong' nyamburko kopong' mibadhi gi mamoko. Wachaka na giminyalo duoko mana mapiyo piyo penjo mabende nadonjo kaka jopiny bedo loso. Erokamano yie gi jo Paponditi sana kuom paro malew magigolo. Nyocha nan Paponditi kanye liel moro ni nelo oko a week and a half ago. Duoko ne gero kamano ahinya jo Paponditi kuom paro. E penjo magipenjo go mokwongo gachak kuom puonj. Ng'ato wacho ni nyaka wapuonj ji. En adieri ni ji nyaka puonji the traffic rules.
Moko ntiere ma simple mana kaka ng'ado wang'ayo. Ing'iyo koni, koni, chaka ing'iyo koni kaler, tikadho. Mago gik ma nipuonjo kata e sikunde chon. Sani, kaka wawuoyo ni, jo NTSA, wan gi program mwa target go primary schools. Kendo wapuonjo nyithindo. Otimore kata Kisumu gini, otimore counties, various counties. Mondo mi puonjgi wando wayudo watiyo gi wa collaborate gi other agencies. Watiyo wan gi collaboration gi Toyota, matinde iluongo ni CFAO, Vivo Energy, long distance truck drivers, matatu owners associations, mondo mi puonji kopogore kata gi drivers, wachako gi nyithind school, various primary schools, mondo puonji nyithindo kaka ginyalo ng'ado wang'ayo. Gima niluongo ni zebra crossing, tiwa luongo ni pedestrian crossing. Mani puonjogi, then kata the drivers bendi puonjo mondo mi gimbe give gimiluongo right of way. Kata ka jotielo ng'ado wang'ayo, to gikwongo giweye jotielo botimruok nade okadhi. To jotielo mabe ng'ado wang'ayo gimbe ka ging'ado wang'ayo, to ging'ado wang'ayo ka ging'e ni ging'ado wang'ayo. Ok ni koro ging'anja en mana ng'anjo ng'ade mana mos Ane pedestrian crossing. Ane pedestrian crossing ing'anjo. Ng'eni ing'ado wang'ayo, be mindful. Mondo mi samoro ng'acha dwani en green light green emo nyise odwani mondo otimruok nade okadhi. Mano training and mano watimo, kendo mano we work collaboratively with other government agencies. Ng'ato wacho ni ja Kisumu elo ni ng'acha Obuya. Obuya no wacho ni mondo mi ka license new expire, samidhi renew, mondo mi NTSA gini otimie gimelo ne test. En adieri ni ga mokadho ne wakelo gini ma drivers were going for retest. Mag PSV PSVs. Adieri ne nitiere ywagruok kod modolak. Magini no kete ang'owa no chako matin. Manen kaluwore gi omenda koso. Ji ne oneno ni naseng'e riembo, mano jogi dwa mana ni mondo cham ang'owa pesa. But Traffic Act dwaro ni ka ng'ato dhi timo renewal kata my license, to winjoro timne retest. Nikech adieri visibility mar wang' samoro osedok piny. Retest ni kata medical camp, wan gimlo ni retest, kaito medical camp bende mago gik manyaka tim. Samoro mondo ong'i wang'i, mondo be prescribed for you, ni kiyo mane mowinjore kore timruok nade itigo. Kata kidhi kawo license the first time, owinjore check wang'i gini, mondo check ni in biny wang'i ni kare, kosi dwaro kiyo, to kiyo aina mane mowinjore tim. To tuoche bende ong'iyoga? According to the law, dwarore ni icheki, itimo ni gimiluongo ni medical check-up. Ni samoro in gi diabetes, samoro in gi eyesight problem, in short-sighted, in long-sighted, mago winjoro tim. Adieri mana yiego ni mago gik mowinjoro tim. Adieri, sani watiyo kanyakla gi gimiluongo ni jok miluongo Equity Afya, Lions Eye Hospital, AAR, mago mwatiyogo sani collaboratively, offering medical camps. Seche moko timo nono wa organize kaka jo Kisumu kaka matatu owners, they can organize themselves to giluongo wa. We will come together with these other agencies. We offer free medical camp to the drivers in those circles. Mondo miongi kan ngama nigi wang eye problem optime prescription mar kiyo mowinjore otigo. Penjo to ng'eny, ang'e mos kuom ng'adi. Penjo machielo bende mabende Charles kantiere kaunti ma Kisumu na penjo, en kotenore kod school buses gi college buses. Bende ung'iyo kata mana qualifications mag derepe makamagi? Good. Mano penjo ma kata nyocha ne ng'ato be chako penjo ma I even wrote a response to it. Mokwongo, requirement wan gi standard miluongo ni KS 372 2019. Mano bus body building standard. Mano standard, it came to into effect in 2017. Ka accident no setimore Ntulele, mano nego ji nikech chon geche mokwongo ne gera mane onge standard mane govern. Ji ne gero geche kata gi construction steel. To from 2017, every bus migero Kenya ka igere kaluwore gi standard miluongo ni KS 372 2019 no chon 2014 to nobedo revised 2019. My must specify kind of steel mitiyo waluongo automotive steel.
My standard ni must specify kata seat belts, priority seats gini. A standard no, but it requires ni school buses, kagari gero ni school buses, nyako bed gigi mwalungo and additional features, ma obedo ge parallel rails along buti dirisa ka, mondo minyitendo kik gol wiga ngoa oko. To enak dieri bende ni duaro mar drivers mariembo school buses and institutional buses. Kidhi ni in driver mariembo school bus or institutional bus, there are requirements which you must meet. Ero kama na yenya requirements maka magi biro bedo kinyiso wa inyiso ni Alia Beach bendo ise koregi jo pinye county ma Homa Bay mabende dwaro chiwo to akanya nyaka luore gi thoro wacho wa beach kinyal mnawinja hamusi ni misawa Homa Bay uchiyo nade to jo piny wacho nade kaluore kod thoro wach mar Tieko Masiche mag apaya hango ma jo pinya de gomba mar mondo mi piny wacho kada mna NTSA team. Ero kamana nya Sharon mana ka wacho ndo wana chiel ka chiel county ma be kandi kenda bago to kod nya to jogo ko mantire sector mar wuoth kamotingo jogo manie sector mar matatu ka chiel kod jorimba piko kwada go kod gimbaka to mon kinyi makawuono kwang'iyo waiche mag Masiche mag apaya mosebedo kamedore ya peni mopore pacho kandi kod gi paro magin go ewi kaka nyalo kony eduko chien Masiche mag apaya mo oneno kosebedo ka lal kod ngimo gana mathoth pacho kandi kod bende weyo oganda mathoth kod enyruok e pacho kandi ka sa Sharon abro chako kod achiel kuom jogo ko motelo bus park ma Homa Bay kama kauno wantie mowadhigo mbele kotok makawuono moburo ngiso ndo gin jogo ko mantie sector mar wuoth ango gin mage paro ni medo Masiche mag apaya pacho ka tango monego beni migepe pore mag sirikal ka achiel kod jogo ko mantie sector mar wuoth onego tim mar konyo dwoko piny wach Masiche mag apaya mosebedo ka medore pacho ka endi Sharon ibo chago gi nyigi tigiswa ni ine sector mane bus park Homa Bay ka endi waseneno ka jumbe mokalo ka endi weche Masiche mag apaya osebedo ka medore nya pacho ka endi kamotingo nyamburuko matingo jigi wegi kachiel kod nyamburuko mag jowuoth gena ngo gini mi paro ni medo Masiche mag apaya tango monego beni sirikal timo kachiel kod jogo ko mantie sector mar wuoth mar duoko chien Masiche mag apaya moneno kalal kod ngima oganda mathoth pacho ka endi machiegni ya kachako ginyinga Ansela Sochieng Nyambok ana achiel kuom drivers ma operate Nyanza region kaka rus madhi Migori Sori gi Kisumu Homa Bay ka en kaka central kendo ka ema wane gi milongo ne Homa Bay PSV umbrella morewo drepete ma wuothe regions go wan kaka drepe mari ma wuothe regions go kata kaka jok mosebedo sector ni nwatemo bedo chien piny kocha kan watemo ng'eyo ni tango ma dibed ni kelo gas idaila gi bothe kindwa gi jok mariembo geche madongo mariembo matatu mar 14 seater mariembo geche matindo to gi mariembo motorbikes nwatemo bedo piny nitie bura manwa bede kano luongwa gi jakom maro maduong' maro ma Bay Bus Park Mr. Liech nikech ebutie bo sector mar Red Cross notemo piwona kan watemo piwona tango ma dibed ni kelo gigi wan kaka jotelo mane department mar drivers conductors nwatemo ng'iye matut kan watemo ng'iye tango ma dibed ni miyo mag timore nikech nwadhi driving school thoth wan gi lony kendo wan gik mowinjore madware korka weche mag barabara to nwabedo mwatemo ng'iyo ni gik manwatemo yudo kane samoro kelo ga problem majorly mokwongo an gi weche adek madongo manwatemo ng'iyo matut ahinya mokwongo en koso bedo gi luor moro mar ng'ato wuon we call it self discipline luor mari wuon kaka ng'ama tiyo then mar ariyo nwatemo ng'iyo mo matut en kendo araka mar jo PSV mar abiria mwating'o gi dwach giwegi mathoth ne kawa ng'iyo to konego giriwa mamano ka sirikal nyalo bedo ng'ala mambele to wabiro temo wuoyo mondo ng'e nyalo konyowa mano mar adek nwatemo ng'iyo ni to jok ma samoro watiyo negi kata sirikal ma samoro ndikwa be wachulo osuru be gisebede kata ong'ala moro mambele mar kitowa kata katewa kaka seminar moko kata the so called induction minyalo dhi puonjo moko ni magi ma be nyalo bedo mondo mi otem geng'o magi koro ka duoka chako gimana chako kaka discipline okongo chakore kod ni wuon ka ing'iyo ni to kopone atiyo nitiere kako ne ang'e ni to kadwa overtake kata nyawada moni mbele na japiko ni mbele na gari moni mbele na onega tima ng'wana wuon kapok otimo mare mondo ebo tim mare koro ikuongo nyise discipline kasto timango kasto otimo mare mar adek awuoyo kuom abiria man garaka mane mathoth ne kelo kata raka kuom jo boda gi ng'ato biro garaka no osedeko kata gi dakika 20 odwa ni mondo ilosne
Mar adek en wach mar induction mawuoye mar keto ji kaka gima wacha kaka seminar. Aneno ka sirikal kalo nyaka jopuonj tere seminar. Ji daktari tere seminar. Ang'o mondo sirikal jok machalo kaka drepegi be kawo be terie be dhi timnegi seminar ilago mondo mi puonjruok matin bo bedie. An mano madanga wachi. Sharon we achaka winyane kuom jatend jo bodaboda county mo be kandi waseneno ka Masiche medo e pacho kandi to kaka ukiweyo jomogo manie transport sector mar wuoth geche matingo jo wuoth be oneno ka Masiche mag apiko bende thoro inyo ji kendo lal kod ngima oganda kaka in ngamo tel ne jo rimba apiko mantie county mo be kandi ginango gini monego beni keto e tim mar neno ne Masiche mag apaya ma inyo ji pacho kandi odwok chien tango mineno ka e sector mari ango gini matimore marach mamiyo bende Masiche mag apiko bende medore pacho kandi. Erokamano Ali Abich an kendede jakom mar Homa Bay County Bodaboda Association. Gima kelo weche mag masiche mokwongo en discipline. Luor ka onge barabara to ji kao chike lwetgi asto gitimo gik moko dhi kare, mano kelo makosa. Mar ariyo nitiere jowa mariemba apiko komer. Jowago mariemba apiko komer overtake samoko nego overtake. Aparo ni ma kelo ajali namba 2 molo gimoro amora. Mar adek en mana luor madoke kawacho ni luor nyaka jowa luor barabara. Barabara ok ochuno ni nyaka overtake, be ok ochuno ni nyaka overspeed. Ki overspeed tikelo problem. Ma osekelo no problem kendo jowa mag apiko geche tuomo nikech jagari paro ni dhi overtake, samoro be ok overtake. Ka gari overtake, imbe overtake kode. Aparo ni mae makelo nwa problem kendo jowa geche tuomo mang'eny. Jakom kapok awiya dhi atieko gi ng'ama chielo kaka gik miwacho giki en ang'o monego bed ni sirikal timo mar duoko piny gik mikwano miwacho ni medo Masiche mag apaya e pacho kaendi? Wakwayo sirikal nikech wan gi base commanders e sub counties 8. Wadwaro ni gibed gi jowa gi seminars kendo ginyiso gi weche mag barabara. Traffic rules jowa mang'eny ok ong'eyo. Nyaka gibed kendo gipuonjgi. An kaka jakom asewuoyo gi jotelo mag sub counties base commanders and adwaro ni jowa obed gi seminars matindo tindo kendo ipuonjogi kaka weche mag barabara idwa nolu chike mag barabara. Erokamano jakom, mano ne jakom jo rimba apiko e county mo be kandi kendede ka imbogolo pache kalo ko twak ma wan godo. Sharon kapok awe mondo dok idhi nyime ko twak e studio an ka kod achiel kum jogo ko mantie bus park mo be kandi bucho gi tingiso ni pache nango kalo ko twak madhi go nyime Ramogi TV kawuono kwang'iyo Masiche mag apaya mo medore pacho kaendi kod gigo monego bende sirikal timo kod jo sectors mamoko mar konyo duoko piny wach Masiche mag apaya masani ko lal kod onge gimogana mathoth e pacho kaendi. An Samuel Odoyo, and the Secretary of Transport, Homa Bay Bus Park. Wachma wantiere godo ka maduong' kabisa okwa yiene ng'ata mosemer mondo mi odonje steering kata obedi magari ma ji nitie kata ma ng'ato onge iye okwa yiene mondo ng'ata odonje steering sa komer kata mana last week nyocha ka driver moro nchom madho kong'o momer no wakaw gari mwagocho ne wuon gari mobiro omo gache kende. Koro mar ariyo nakwayo abiria koseneno ka gari oseting'o joma dwarore iye to we bedo garaka mar donje iye omany gari machielo monyalo idho nikech samotimo kamano endo orito ngimane gi ngima nyithinde. Mar adek wadwa ni jo traffic mondo mi okonywa wan kaka transport sector wabiro keto capacity madwarore gari to samoro along the highway gari dhi kwenyo sambu kwenyo noendo odhi ting'o excess nwakwa jo traffic mantiere Opara mondo mi gikonywa ni gari moro amora moting'o excess mondo mi otere court to avoid accident mar ji mang'eny ji endi nikech gari kuwinjiro ting' ji 13 to dhi oting'o ji 20 oganda mang'eny tho sama nokowinjore gi thoe. Jakom adwa an kod gipenjo achiel wacho ni udwa mondo jo traffic obila mang'iyo weche mag apaya okonyu to un kaka jogo manie sekta mar matatu ondiki ni matatu mag Nissan giting'o ji 14 ang'o machuno nyaka ting' mana ji 20 kata ji 10 gi wiye molo ji 14 monego bed ni ting'o to ang'o machuno ni nyaka mana obila makonyu ka un gi wegi tune muyie mondo matatu moting'o ji 14 oting' dhano mokalo tong'? Yes, wan e bus park kaendi ok wanyal ket dhano moingo capacity ma gari winjiro ting'.
wan wabiro gole gi capacity kaka Nissan wabiro gole gi ji 13. Ok wabi wuotho gi gari ni nyaka kuma dhiye. Wabiro wene gari ni kwasimie capacity modwaro to wabiro weye mondo mi odhi. And along the highway samodhi odhi pick samodhi. Koro jo traffic modhi rado gi wanga yogo nyalo konyowa mar ting'o excess no. Yeah. Kamana ahinya Sharon, mano ne network achiel kachiel kod jogo eko mantie sekta mar wuoth e kaunti ma be kandi kiwenjo ga igolo pachgi ewi gigo eko magineno kaka gin giwegi ni med nyayo weche mag masiche mag apaya kachiel kod gigo eko monego bed ni migepe mag sirikal timo mar konyo duoko chien wach masiche mag apaya masani koro dwa medore pacho kaendi. Sharon, koka ketho sata biro duoke achiel kachiel nyaka studio marwa mondo dhi nyime kod twak kaluwe kod welo ma en go studio kanyo kwang'iyo weche medruok mag masiche mag apaya kod okenge go monego bed ni keto e sirikal kachiel kod migepe mamoko mar konyo duoko piny wach masiche mag apaya masani koro odwa jimbore mokalo e tung Kenya kaendi mangima. Sharon. Abichero kamana inya awinjo yo makare kende bago twak makare gi jodito e sekta mano mar wuoth e pacho ka ginore mabende to ranyisi kwa Ramgajwang ni ting chak rekodwa manaka kiwinjo kanyo jogo eko mabende abich oloso godo. Abich ero kamana inya wadong matin ne dakika 20 nyaka Ramgajwang mar mondo mwatiek twak makama koro welo mantiere godo Opere Ben gi Charles koro watemuru walosuru mana mapiyo piyo mar mondo mi kik wawe moko kuom ote mabende jopiny nyalo bedo godo. Nano kindiko achak mana kodi mana mapiyo piyo Ben ote mabin nyalo cholo ne nyikwa Ramgajwang penyo mabin na penji classes mago magiriembo yudo ka ng'ato train ne class mano mariembo mtokni matindo tindo to riembo mtoka madongo. Okay, basically nitiere ka category mag classes moseketi kendo I think in the wisdom of the NTSA they have implemented a policy now that when you want to drive a specific vehicle, you train for that vehicle. But the process is very, very good. It's only that people ignore it. Winjo bed ni kichako riembo tichako class matin kagari ichako class magiketo category classes B. Koro B category mano nyiso ni ichako mana riembo gi saloon. Haijalishi ni idwa riembo gari aina mane in future tichako gi ma. Koro the process mantiere en ni kadwaro mondo within this class achak riembo PSV koro achak riembo matatu or something, I should go for endorsement. Winjo bed ni dhi kende class timi tiegruok monde kichako mi class machielo. Kitieko gat class mar PSV iluongo ni D, ini gi D1 mano 14 seater. Idhi D2 mano from 14 and above to around 32. Then from 32 idhi class D mago buses. Koro nitiere that system is there. Kendo kakoro idwa riembo trailer koro ichak idhi e tiegruok machielo miluongo ni class mar CE. Nyalo penjo ni nango meni mano chuno mar mondo mi ngato tim kamano kapok riembo geche makama. Ochuno nikech nitiere pogruok kuom bedo ni nariembo gacha matin. Ana wuon katingo mana familia na kata katingo kendo kikendo koro adwa riembo commercial vehicle motingo gunia motingo gima kama tero kama nikech these vehicles with the sizes they are different application that you must understand. For example, yo manyalo mako godo brake kuom gari matin. The time I need, the space I need is not the same gi canter, which is a 10-wheeler. It's not the same and it's not even equivalent. Kariembo gacha wuon matin chande opogore ka kora ariembo gari motingo mafuta. Opogore nikech the way the load is behaving is different. Ma bendo opogore ka kora riembo abiria makoro lives of people. Koro nitiere discipline in each class that people need to understand majio nego winji. Koro mano what is in place and because initially people were just taking several classes at once. So you could only drive because you have got class BCE. Some had several classes up to around 6 classes and he has never even driven any. So that's what is must be addressed in that class. So to go faster on the issue itself, apparently people must understand again ni eyo okwan mana gi jo abiria jo marimba abiria kende the PSV nitiere jo marimba mana gechegi nitiere commercial
drivers. But there are factors that cut across, like kawariembo mtokani na wuyo mokongo kuom speed. Wawinjore ni katiriek midhi school to speed is a #1 killer and it will kill you. Because kiriembo gari to nyaki nge the effect of speed in your life. It denies you ability to see. Speed denies you the space that you have. And the speed denies you that time that you need to react. Because kane wawuoyo mokwongo na kononi kaka dano, you need time to do this thing. We don't have instant reaction time. So whatever the case, gimanyako kongwa yere koda ni mondo wageng tho dirwa, speed cannot be part of us. Gari kondik ni the up to 180 km/h. That is the specification for that particular machine, not for the driver who is driving. Yes, exactly. So what you do, you must do the as least speed, because gimanyaka wachak wawinjire puonjruok kwa momi wadwa ni mondo jitewe embrace puonjruok. En ni nyaka wangeni in every journey it does not matter when you will arrive or when did you reach, but what matter is how. Charles bende angeni nitiere koda weche mabendo nyalo bedo no somo nikech dakika bende ringo mapiyo. Charles, kesomo paro makamano, Opere nowacho ni they offer free medical camps. Aken kaka weg matatu e county ma Kisumu sebedo karamna ku organize ne jo seminars. Kopogre gi mano bende nyuande duogo mano mar apisas mag NTSA e apeini mopogore wach mano chunge higa mar 2018 chako duogo kendo kaka jo weg matatu pachu kotende gi mano bende urwake. Erokamano Sharon. Aparo ni engineer is aware of Gima Matatu Owners Association is doing now. Since we elected our new president, that is Bwana Albert Karakacha, Karakacha nyo come out with method moro mar konyo wa duoko accidents wa mwasebetu go e barabara piny. The more national office new organize clinics on the road safety. Mamano gitimo nationwide. Gise wuotho de wa in Nairobi, negidi Meru, negidi Nyeri, nyoro nyogi Narok, kawuono gin Kisii, and kijwadwa host gi Kisumu kae. A free clinic ka gik mitimo basically why invite jo NTSA man gi lony kuom mechanics wach matatu wach mtokni. Koro jo NTSA biro gi the inspectorate margi gitimo check up maging'i ni to mtokani en roadworthy koso en gi problem mane, to ka en gi problem to abro advise the vehicle owner mondo dhi olos gik moko ariyo adek ma samoro joko fwenyo ni riche mtoka. Aparo ni mano step ahead kendo dhi medo konyowa mondo wanen waduoko road accidents piny. Erokamano ahinya agoni mos ahinya Charles, an nokilal kende yamo ka ono tudre kodi wabiro bedo kwa dhi nyime mar mondo misumnwa paro. Opere kaniri kanyo mana kinyalo nyisa ni oduogo kendo mos ahinya Charles, inyalo mna dhi nyime. Erokamano. Gima adwa medo wacho, wan wawegi kaka weg matatu litnwa sana nikech ohala ni en ohala ma wa invest a lot of money. Matatu manengo ni piny mogik sani Sharon en $4,000,000. To matatu ni kodhi oyudo accident $4,000,000 olal makamano. Omiyo agombo ni mondo waduoke accidents odoge piny kaka nyalore. Mondo wan wawegi bende wayude returns e business mwatimo.